Ewi mano eni duol manono tije obila pachoka IPOA nenore madok ne obila ewi seyo mabende medore kaluwore koda teko mane gitiyo godo e ng'anyo mag Azimio. E ote manochwal ne ute fwambo jakom mar IPOA seyo jopiny kuom rocho kwee kod ketho mwandu e kinde ng'anyo, kowacho ni tulo mane oluwo ng'anyo nokelo hinyruok ne oganda mathoth koda obila. Makori olero ni magitimo koronore ni nonro kagitimo nonro ewi thoe hinyruok kod kethruok mwandu e ng'anyo ma juma mokalo. Gibiro nono lwasi mar midhierogo mar neno ni ratiro oyudore. Osingo ni IPOA biro chwalo lipot ne jokanyo duto mowinjore kama oting'o okwach kich kod obila. Mago bende duto wabiro yudo moko kuom ote kata paro mabende intiere godo ewi weche manyien mabende wantiere godo dhiambo masane kaka Dan Mbawi jaseme iwacho ni obila mabende negoyo ji Nyalenda ne gin jorasta. Dan odiere kantiere Minyenye School diher mar paro ne jo Kanyanam ni kao ombulu to bende okaw ombulu bende ginne ni giluto ombulu e yonoero makare kiwacho ni donge waneno gima timore pachoka sani. Ruto tiyo gi obila e yonoero marach moloyo to e piny mar Luo ong'e ni Nyasaye nene iwacho ni weyo e lwet Nyasaye intiere Dandora Phase 2 maro kanyero Fred Osurero kamana inya kuom ote mari ka Pastor Omondi Otiche mar game onyenyore ero kamana inya bende wacho ni iluwo weche manyien mag Ramogi TV. Ote machielo mari Jamta Woda Wasi Border watching live from Awasi Border to okimor kod gigo matimore pachoka inya gik ma obila timo ne jopiny. Piny otwe leso kendo dhowa moko kaka polis mocho tiagas kendo goyo jogo mang'anyo iwacho ni wanwa ola mano kanyero Otistinga oganyo mar Rapogi Kanyamkago. Samuel Uyugi mar Oyugis iwacho ni jail following from Oyugis dalero kamana inya kuom otego eko duto wadhi mana e yweyo machuok to pod waduogo gi mathoth kik dhi mabor.